samoro siasa kata temo mar manyo ni to en ng'ama nyalo bedo kod mbi manyalo bedo inga kata okumba ne oganda nyalo bet ni omako mach kendo kanyo e kama ji temo ng'iyo ahinya ni ng'ama koro dwa bedo tiep e piny oganda luo. Tiwacho ni ma en jal mowinjo bed ni king'iyo ling'any mare weche mag dongruok nyaka bed ni en ng'at ma inyalo lu tonde weche mag dongruok gi kaka osekonyo oganda. Sani pod ma onge gi kinde ni to king'iyo weche mag mbaka magore ni chal ka gima igedruok ni to en ng'ama nyalo dipo ni ka opo ni oganda ochuo wigi e manyo ng'ama nyalo bedo jaduond kata duondgi gi thuolo ni ma wigi owil ni nitiere kuond moko minyalo timie dongruok gie sani kata kapok oyud ng'ani ma nyalo keto oganda kama chalo nade? Onyalo keto oganda kama ok ber nikech wan kaka onagi waneno jotelo ma bende temo ting'o wigi malo ka dwaro ni mondo mi thuolo bed margi mar tayo oganda. Jagono mabiro telo ne oganda luo ok bi wuok oko ka wacho na dwa bedo kingpin. Ooyo, kisomo muma mar chakruok nitie wuoyi matin maniluongo ni Joseph. Nochaye go wetege nikech wuon mare nohere. Mane gikae magidhi giuse manochopo Misri. To kisomo sigand Joseph matut tibiro yudo qualities kata kido moko motegno abiriyo manyaka wayude jagono mabiro telonwa kech muma puonjowa gik moko matut. Namba 1 iluongo ni integrity even in adversity. Tiende ni be in jagono makata ka weche tek manade to in gi kido moro ma ok nyal keto toni ti jago machal nade. Joseph kane weche tek ma chi Potifa nobiro ire ni mondo ginindre nodagi. Mano principle mano nyalo timo gino ma ng'ama ong'e ni notimo ne onge kech ne gin mana ji ariyo to nodagi. Mano quality mwadwaro kuom jatelo mabiro kawo kuom Raila Amolo Odinga. Namba 1. Mar ariyo nitie gimiluongo ni resilience and emotional maturity. In jatelo machal nade? Pod adok mane buk mar chakruok kama Joseph sigand Joseph ni kata obedo ni owete Joseph notimo ne marach manouse kucho ne ok obedo gi chwang' manomiyo mone konyogi kane weche tek ka kech kayogi. Ne obedo gimiluongo ni emotional strength gi forgiveness mane pod orwakogi ka gibiro manyo chiemo Misri. Mano is a quality madwaro ir jatelo. Tiende en jatelo manyalo riwo oganda makata ichwanye to ok okun makoro in ok odwa neni. Mar adek be in gi were kata wisdom minyalo neno mbele. Jatelo maber nyaka be ni neno maber kuma jothurgi onego dhiye. Mane momiyo ikisomo sigand Joseph noloko lek ne Farao mowacho ni nitiere higni 14 ka magalagala. 7 mokwongo ma cham ng'eny, 7 maluwe ma kech ng'eny. Wageruru kama ibiro deche ma ibikane cham. Omiyo wadwaro jatelo man gi wisdom manyalo neno mbele ni to ere gima jothurgi biro yudo dwaro mbele kacha. Mano quality number 3. Mar 4 administrative competence. Be in competent e yor tiji ko mi kata migawo ni telne titelo ne yo machal nade. Joseph notelo ne pogo mwandu gi chiemo e dala mar Misri ma onge ng'ama ne koso chiemo kendo ne gikonyo nyaka wasumbni nyaka jogo manoa kuonde mamoko manoting'o piny mar Misri e migawo mamalo ma pinje manoluore noluore nikech administrative competence. Mar 5 faith and divine favor. Jatelo mabiro telo nyaka Nyasaye wale ema biro miyi were mibiro telo nego ji. Mane momiyo nyaka ibed jatelo mabolore, nyaka ibed jatelo ma ong'eyo ni to ere kaka datel ne jowa makare. Moko ditami kaka dhano, Nyasaye mabiro miyi were no. Mar 6 forgiveness and reconciliation. Be in jatelo manyalo dok chien ma wene jo miparo nochwanyi miriw kit oganda mopogore opogore mondo gibed gimoro achiel. Mano en were ma Nyasaye manyalo miyi mondo mi ibed gi kido ma bedo oganda jalno mariwo ji ma ok pog ji. Bed ni gichwanyi, bed ni ichwanyogi tinyalo riwogi. To mogik en cultural intelligence.
be ing'eyo luwo kitgi gi timbegi mamiyo inyalo rito culture mar jogi, mamiyo ok wanywandre kaka oganda e dhoudi ka dhoudi. Bi ing'e history marwa kaka nineno Amolo wuod oganda ne kochako pimo ni dhot ka dhot to ng'eyo ni ka en dhod Rachuonyo ka to ng'e ni waa kanye, ing'e gundi nyaka ka jok midog chien kuma noa e Sudan. Kisomo Muma, Joseph nong'eyo customs kata timbe jo Misri, kendo kata nong'eyo timbe jo Misri, to wiye nokowil gi kuma noaye ni en Ja-Ibrania. So Hebrew identity mare nokowito kata obedo ni en Kamsubni kuma notien. Mano nomiyo oriwo oganda gi oganda mamoko. Ka ok in sensitive to cultural issues mag oganda moko, dhi Kalibamba miwuogo motegno mondo mi riwgi mondo mi gikony riwo paro gi nywako ne weche dongruok bedo matek. Omiyo giga biro makwanogo e qualities ma danyis ni kwa Ramogi ni none jogo mating'o duondgi ni dwa telogi. Ibiro nenogi kamoro jogo madwaro telo bok wiwuok kata oko piny ong'e kaka nyiedhogi. Thuondi ne wuok awuoka bok wuok nodwa bedo thuon. Timbegi gi gik mitimo gi kaka riwo oganda ema biro ting'i malo e wi oganda duto ma jiko ni mae te moromo. Kamano bati. Erokamano FCPA weche